Baba, bech mogo pod tek, tek koso ok tek? Baba dhi ridne wuocha kamba. Baba, jowagi nigi nyithindo e udi, fees otamo kuma tero nyithindo ang'owa e skul. Waonge ang'owa fees. Odhi oridne, oridne kodhi oridne. Emomiyo nwadhi e maandamano. To gik manomiyo wadhi e maandamano pok otim kata diwa kata achiel. Wageno ni bura manyo dhi bedo e kind jo Azimio to kod joka e sirikal mar Yuda cha dhi bedo e yo madiera. To ka ok kamano, to gima baba owacho ema wadhi timo, donge kamano? Ere joma oyie kamano ting'ane bargi malo. Mogik mogik kabisa ni wacho ni kitiyo to ni atamalo 3 igolo gi thuon ni dhi gergo udi mondo gikwal mondo gikwal. Uyie koso udagi? Uyie koso udagi? Gichak giwacho niya ni gigolo mondo nyathi ka nyathi masomo e mbalariany ochul fees. To un uonge pesa modhi chulogo fees. Udagi koso uyie? Udagi koso uyie? Baba konywa, dhi ridne wuoch ang'owa nat. Donge kamano? Adwa ni koro aluong Ngire mosetiyo matek. Ung'eyo ni kaunti nyosebiro ka mokelo chiemo mang'eny. Donge kamano? Ere jomoro kowar gi melo ting'o bargi malo. Ngire. Asante sana, erokamano. Kakadho kuom baba, joka nyanam untie. Mumor.